ma Mombasa neno kochio maber ji nigi paro mopogore opogore to chutho odiochieng' ma kawuono ni ma wang'e ni jood bura odok ayanga e bura ji ni kod geno ni gidhi twak ewi weche mopogore opogore to chutho korka weche mag siasa, nitiere weche mag uchumi, to bende nitiere weche mag singo ma bende ne jatend piny Kenya osingo ni kochopo ndalo 100 to nego beno timo magi duto. Ado mana kawe mana pach jodak e kaunti ma Mombasa kani to gin giwacho ang'o ma giparo ni jood bura onego beni twakie e sechegi makoro gidonje od bura. Chakna gi nyingi to inyisa ni to in pachi en mane? Nyinga iluongo ni Jono Nyango, adak e Mombasa. Kaluwore gi maisha ma wananchi nigodo, ngima osebedo matek. Kata kaka nyithindo nyalo somo maber onge nikech yor tich onge, ohala bende odok piny, omiyo osekelo maisha matek ma kata sani nyithindo moko pod ok nyalo yudo kata yo ma ginyalo dhi godo skul. To sirkal bende no promise wananchi gik monego bedni ginyalo timo ne wananchi. Ka sirkal modonjo matiyo sani nowacho ni bang' 100 days gibiro tekeleza e weche machalo kaka uchumi, weche machalo kaka corruption, weche machalo kaka mag schools and farming. Iparo ni sani koro wang'e ni jood bura dohoro donje bura yanga, ang'o gini monego beni gitwake kata onego beni gimiyo priority e twak margi sama koro gidonjo ni? Sama gidhi donjo e od bura ni, gima onego giket mokwongo, onego giketi wach mar uchumi mar piny, nikech uchumi mar piny dhi marach. Erokamano ahinya. Wayude pach jadak machielo. Chaka gi nyingi tinyiswa ni to pachi en mane kwa ng'iyo weche mag seche mang'e ni jood bura koro odok e bura yanga? Erokamano, an iluonga ni Kennedy Odhiambo Koi, ana jadak ma Mombasa. Aparo ni kaka kawuono wabunge dok e yaw parliament, gima duong' monego beni ging'iyo en kaka wach uchumi. Aparo ni sirikal manodonjo manyieni pod tiyo gi budget manogo higa manokadho, pok giloso margi. To nakwayo ni kagi medo supplementary budget, gikete kaka gikete pesa moko kaka ginyalo duoko go wach mogo piny, nikech sani adier kech ng'eny, gik mang'eny, kuo mar dhok kaka uneno gik matimore Turkana kocha, ma nikech en uchumi mozorota. Mar ariyo, pesa adwa ni gi wuoye wach basari, giket basari ni obed constitutional, gikete katiba, nikech adier basari no konyo. To be adwa ni adier basari ni kadipo ni ogikabe katiba, to gikaw basari ni start from the grassroots, from schools. Hapa ni jopuonj ma puonjo nyithindo, ging'e nyithindo ma jochan ma basari ni onego beni konyo. Basari ni ok onego beni ituga go imiyo nyaka jok moko ma nigi uwezo. Ang'o madiere wacho ewi wach romo? Waneno ka Azimio dhiga mbele gi romo mopogore opogore pacho ka, yani in pachi en mane kaluwore gi weche mag romo makamagi? Okay, pache en ni okrach nikech entiere katiba, to be sirikal be nyaka obed gi upinzani manyalo pinge, manyalo kokadho matin oko e ndara to nyalo duoke yo. Koro en gima ber gi kipon. Erokamano. Wayude pach jadak machielo. Suda machiegni kae. Chakna gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane? Bunge oyaw ayanga, siasa waneno kotwere, nitiere singo manochika ndalo 100 waneno kosekalo. In pachi en mane? Okay, an iluonga ni Peter Otieno, ana jadak ma Mombasa kae, e dala ma Nyali constituency. Kaluwore gi gik matimore e Kenya kae, mokwongo abiro wacho ni bunge idhi yaw kawuono, to yapo mar bunge daher mar kwayo wabunge wa ni wayiero gi mondo gitinwa e od bura. Apani wan gi katiba mane wagone kura 2010. Katiba no omiyo wabunge ngufu. Chike duto te gi development mora e Kenya ka sani iloso e parliament.
Ang'eyo ni sani gin gi supplementary budget ma gidhi ng'iyo. Ei supplementary budget kae e kama wabunge onego bed ni dhi keto e development ma mbunge ka mbunge dwaro. Ok wadwaro wabunge maduoko wa e dark days mane wabunge dhi go chong gi piny State House timiyo gi basha to giduogo giongo go jopiny. Sani katiba olosi maler ma opogo wan gi sidienje ariyo mar telo. Wan gi county government gi national government. Governor ka mbunge dwaro kata osiptal to ng'ama yot monyalo dhi ire mondo mi oketne osiptal e constituency mare en governor, not president. Mara ariyo, ka wuoyo e weche mag bursaries, daher mar kwayo ni wabunge otem matek mondo mi bursaries ogol e lwet wabunge go. Bursary odoge Ministry of Education mondo mi pesa mar sirikal tere skunde ka skunde ne nyathi ka nyathi 22,000 gi 10,000 omede. Apani jo Azimio ne oketo somo ne gidhi miyo wa somo manono kochakore primary nyaka secondary. En gima sirikal nyalo channel maber moloyo ywaruok gi gik moko ma wabunge kawogo mileage constituency ni gikonyo ji to magi pesa wa ma en osuru wa ma wane mwagolo. Koro daher mar kwayogi ni gipitisha gini pes mag bursaries oter ne Ministry of Education o channel pesa ni e skunde direct ne nyithindo moloyo kelno wabunge odong' mana gi a few things ma ginyalo timo e constituency. E romo madhi mbele adiera pile pile ka ng'ato kwali kata ka okwali to nyaka igo ywor. To sami go ywor jogweng' biro yworo mondo konyi owinji ni to ng'ane ang'o matimore ne. Sani tok bang' dweche 6 nyaka ne wago e yiero ne waling'. To ka waduogo wayudo ni dherwa manyicho kwal ni kamoro ma wang'e ni en kama nyaka waluwe mondo wabwakawe. Mogik ne sirikal mar William Samoei Ruto. Sirikandni no oyude e msingi mar miriambo. Pile pile jatelo ma wuondo jopiny ma wacho convince jopiny gi miriambo. Seche mise donje loch Nyasaye pando ni rieko minyalo tiyo godo. Aparo ni e seche gi onego wadoge wi chongwa matut mondo waful richowa ne Nyasaye mondo mi warieko kaka Kenya nyalo dhi mbele. To ka okamano to pod wabiro medo thagore, ji dwa medo thagore, kech dwa medo theko, dhok dwa tho, gik moko dwa timore Kenya ka nikech ok waikore mar mondo mi wawach adiera. Wach adiera ema inyowa wan jo Kenya. Wachung'ure adiera. Sa osechopo makoro nyaka wawach ni adiera en adiera, miriambo en miriambo. Mano e gima timore sani. Erokamano mano mana pach jadak. Pod wamedo winjo pachgi kaendi wawinjane ni to ang'a timore chaka gi nyingi timisani. Yes, sani luonga ni Jared Otieno jadak Mombasa kae. Kae adwa wuore weche ma kawuono wabunge dhi yawo parliament kawuono. Koro gima temo kwa wabunge mondo ng'i ni gidhi wuoye kawuono, giwuoye weche mag school. Sani nyithindo mang'eny kama pok odhi school. Kech waneno ka giringo matek gidhi e parliament. Nonego ko gidhi e State House. Nonego beni ko gidhi e State House. Nonego beni gidhi e State House. Nonego gidhi giwuogi president e weche mag school kaka ji mang'eny struggle kaka chandore. Sani uchumi tek kabisa. Koro watemo kwagi ko giyie. To ging'ia ni school malongo. Kech apani kan ndalo mane Magoha ne nitie, the late Magoha. Ne temo wuotho kabisa ma make sure ni nyithindo teno dhi school. Sani ka gichulo fees en problem maduong' kabisa. Koro adwa temo wuoye wach romo mar Azimio. Romo mar Azimio, Azimio timo maber kech lojni naneno ka ne udhi bedo marwa. Wan kaka wanjo dak ma Mombasa kae kaka wanjo Azimio madongo waungo party leader marwa lwedo. Erokamano ahinya. Mago mana moko kuom pach jodak e kaunti ma Mombasa ka katimo loso ewi chenro madhi nyime e pacho kaendi. Ineno ka giwuoyo weche mag uchumi, giwacho ni jood bura bende sani odoko nego bene gichiwo twak kata gitwak matut e weche mag rango ngima jadak e pacho kaendi. Ging'ia ni to weche mag basari nyalo bedo nade, to gi weche mamoko mag siasa bende waneno ka gitwak entiere jomoko masiro moko chal ni kwede. To mago mana pach jodak e kaunti ma Mombasa kae kaluwore gi weche mag uchumi masani dhi mbele to gi okang' makoro sani osechakore yanga makoro jood bura osedok e od bura mar twak e twege mopogore opogore.